against this governor. Migawo mar arita Ote Kindiki odhi nyime gi chiwo chik ne obila mondo ochwad magina jokuo jamni mosebedo ka rocho kwe nyandwat mar hoho mar Okaka kod jonjore mosebedo ka himo oganda mathurka koloso e sikund sekondar ma Kunene kar chung od bura ma Tigania West e kaunti ma Meru. Kaunti Kindiki okoni piny owacho biro tiyo gi teko duto e rakruok kod jokuo jamni, jomahundu kod jonjore mosebedo ka rocho kwe kendo kelo lala mar ngima kod mwandu jopiny. Maofisa wetu kama wezi wa mifugo watatishia maisha yenu na silaha, msiruhusu hiyo silaha iwapate. Tumia bunduki na silaha ulio nayo kuangusha mkora kabla haja kuangusha wewe ambaye ni afisa wa usalama. For the avoidance of doubt, we cannot have a country where armed criminals are using guns against officers wearing the uniform of the country that we call Kenya. Hatutakubali. Kwa hivyo wewe, hiyo bunduki, hiyo silaha uko nayo, ofisa wa usalama, usikubali mkora kutumia hiyo bunduki kuangusha mwananchi ama kukuangusha wewe. Lazima umwai na umwangushe akiwa wa kwanza. Jalup Jatend Piny Rigathi